Omuomo kakelo dhungruok mag jamburko e moko kuom apeyni e boma ma Nairobi. Gino mane omiyo jomoko kwamo e ndara nyaka e chuny otieno ka moko kuomgi ne onindo oko. Moko kuom kuonde ma Ramogi TV nolimo kama pi oula nokele midhiero oriwo nyaka yieng kama iyieng'e nyamburko ma Kenya Re kod Nairobi West kama pi oula nomiyo joriembo okwamo e ndara kendo weyo gechegi e chuny pi ka gimanyo kaka ne ginyalo resore. Joyce Oduor olosonwa lipot. Mae e chal mar kar yiengo nyamburko ma Kenya ribore Nairobi. Nyamburko mag ji giwegi pi oula oumo kaluwore kod koth mapek mane ochwe buore Nairobi midhiambo manyoro mane oweyo ji mathoth kod midhiero mopogore opogore. Moko kuom jogo mane oweyo nyamburko maggi ka oyiengi e kar yiengo nyamburkono oyudore kama tek nimar onge kaka ne ginyalo golo nyamburko maggi mondo gidhi pacho, gino mane oweyogi oko e koyo nyaka e chuny otieno. I'm a disappointed Kenyan this evening. As you can see behind me, it's raining and I left my car parked here. And when I came back by 9, I found my car submerged in the water. We've tried to reach Sakaja and the team, but nobody is responding. Since 9 up to now, we are here in the cold. Everything of mine is stuck in the car. Jogo mane oyudore e midhiero ma kamano koro seyo tend kaunti ma Nairobi kuom koso loso odundu ma pi oula owinjo bed ni luwo kod rem resogi mapiyo kata obedo ni gichulo pesa mar yiengo nyamburko maggi kanyo. Tumeathirika pakubwa zaidi kwa ajili ya drainages ambazo ambapo the county government haiko more prepared kwa disaster kwa ajili now we are from saa zile mvua ilianza kunyesha, it is almost now 12 we are here na tujaona any response team ambayo ina deal na mkasa wa kusaidia watu kukuwa na janga la maji. We parked our car here. It wasn't raining when we parked. And we are supposed to pay for it because it's paid for. Once you park here, you have to pay for it, right? So we are not understanding why we have to pay for this parking because it costs money. I think it's 70 shillings per hour or something. So I don't understand how they're not even coming here to help us. They should have ways of helping us just to remove the cars from this water. E apeyni mopogore opogore ma pachoka, joriemb nyamburko mag ji giwegi kod jowuoth mane tiyo kod nyamburko mating'o jowuoth bende ne oyudore kama tek e kinde ma koth ne medo chwe ei otieno. Dhugruok mar nyamburko e wang' apeyni ne omiyo jowuoth moko olor ei nyamburko mondo giwuoth gi tiendgi kendo moko ne odiwo e ndara nyaka ei chuny otieno. I stay in Kangemi, Waiyaki Way, and owing to how I'm seeing things, I see like today I might have to spend a night at the office. I'll have to get back to the office where I should spend my night and wait till tomorrow. Where I'm going, the roads, Waiyaki Way, I've been told around Westlands that vehicles are submerged. There is no movement. The traffic is there. I can't able, I'm not able to reach to my place. Moko kuom joriemb nyamburko mag ji giwegi bende lero midhiero mane gikale e seche mane pi oula mokel kod koth mapek ne obedo mang'eny mochwe oimo nyaka nyamburko maggi kendo nochuno mondo gimany yore mag reso ngimagi. We were seated in the car. All of a sudden, water is everywhere, even inside the car. So it took us to save our lives. We lowered the window because we couldn't open the door. So we left through the window. So luckily, I'm safe, but I'm okay. But my vehicle, as you can see, it has overturned. The wheels are up. But I thank God. It's a particular issue. It was a bit crazy on this evening. There was too much. We've tried to get out of the car. We were not able because the flood was too much. And we are here at the midnight, the morning. This is a bit crazy. It's about almost 3 meters height of the water. I had to wait until the water and to subside to be able to get out of the car because it was not possible to get out of the car. Kwayo maduong' ma jodak ma Nairobi koro ni godo en mondo tend kaunti ma Nairobi olos odundu ma pi oula nyalo luwo e seche ma koth chwe mondo resgi kowuok e midhiero mikelo kod oula e kinde koth. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. E wach machal kamano e gweng' ma Migori, johala e boma ma Migori kod jodak mamoko e kaunti no Machiegni kod aora Migori sani kwano lal bang' aora Migori nyo pong' kendo donjo e kuonde ohala kod ute ma opogore opogore. Pong' mar pi ne oweyo ka mwandu kod oganda mathoth moting'o johala okethore, ka moko bende kata ute gi kiosk gi mag ohala pi oywero. Jogo ma pi ohinyo dwaro mondo piny owacho mar kaunti Migori kod mar mamalo okony. Gavana ma Migori Ochilo Ayako kuom mano ochuogo kamiti madhi neno kaka ikedo gi pi oula e kaunti no. Kawuono wan gi tabu mapok naneno nyaka ne nachak loko Migori ka. Pi opong' ma kata sani kung'iyo kacha, uyudo ka pi opong' mopong'o nyaka depe mancho okete gik moko. Onge kaka wanyalo konyore, kacha opong' malich. Kata chiro kudhiye kata jowadwa unyalo neno kod wang'u. Onge gimoro amora ma mine okonyo. Okonyo gik matin e takataka man kae gi. Magi e gik mwayudo. To mende odhi fulwa odhi mowang' maonge kaka wanyalo konyo. Pi odhi gi lewni te, kiwuotho e pi, iwuotho ma kikwang'o akwang'a gi pi. Lewni olewre ala gi malo kama. Pi kiwuotho chopni e bund iyi. Konywa uru, walewo gi sitok, walewo gi nyithindo. Mokwongo ne wayudo lal, kendo sani wachako wayudo lal. Ne an gi gik mawat 180,000. Akonyo mana ndoo ariyo kende man gi 2,500. Modong' odhi te gi pi. Waloso disaster team no mondo gi waziri mara mar finance mondo wang'i ane gima wanyalo timo ne jo Migori duto gi jo ohala ma gigegi okethore. An kaka gavana maru abiro manyo matin ma sirikanda nyalo yudo gi manyalo yudo gosiepena mondo wane kaka wadino fuok mantiere. Adwa tudora gi sirikal mamalo, ang'e ni county commissioner ni ka, to ang'eyo ni president ma Kenya bende nitiere mondo achiwnegi kwayo ni ngima gi mwandu jo Migori ni kama tek. Ka onyalo timore ei Migori town ka, boma ma Migori ka, koro jomwalo manie ei Nyatike ma ka Migori osiwore gi Kuja nyaka bedi ni matek ahinya, kendo wan kaka sirikal wadwa kawo kinde ni mondo waornegi wagonegi dhok. Naora Migori gi Kuja biro kopong' gi malo, kendo jogo mong'eyo nodak e geng aora kata ka machiegni gi aora daria. Pod wantiere weche motenore kod koth kendo dwani mondo mi yang ma makare. Bad migawo makoro chal ma kor lwasi Kenya Met olando koth mapek mabiro chwe nyaka tarik 9 dweni e gwenge mopogore opogore pacho kama ngima to ahinya e boma ma Nairobi. Kaluwore kod bad migawo no, koth mapek biro medo chwe ahinya to Westlands, Dagoretti, Roysambu, Kibra, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Lang'ata, Kasarani kod Mathare. Kamano bende, kaunti ma Kiambu, kaunti e gwenge mag Gatundu North, Gatundu South, Thika Town, Juja, Ruiru, Limuru, Kikuyu kod Githunguri biro yudo gwenge ma koth nitiere, kendo gwenge ma Kajiado North biro bedo kod koth matin tin, kanyakla kod gwenge moko ma Masinga, Mavoko, Kathiani kod Machakos. Gimedo nyiso jopiny mondo mi obed motang' ne pi oula ma apoya, yore makier, yo mok nen maber kod aoche ma Kapod wantiere weche mag koth go nyakwar Ramogi, pod wamedo kwayi mondo mi yie ibed makare, bed motang', koth biro medo chwe nyaka tarik 9 mano chieng' wuok tich. Omiyo kamoro amora ma intiere, tem ine ni ibedo kama oting'ore gi malo. Kapo ni intiere kama koth thoro pong', kok unyal baro yo mar pi, to yie ires minyalo reso kendo ibed mabor mondo mi kik wawit ngima. Ka odhi nyime, John Mbadi odok ne paro mar chik mar aguch dongruok mane od bura opuodho kowacho ni ok obi kwayo ng'uono kuom chugo agulu no e kinde ma kweth maketo piny owacho tesre dwaro ni ochung' kik jatend piny goye ochung' kendo kik jatend piny goye koke. Kolose gwenge ma Suba e kinde limbe mar dongruok, jatend migawo mar omenda John Mbadi nopuoyo od bura kuom puodho parono kowacho ni aguluno biro konyo jiwo uchumi mar piny kokalo e dongruok mopogore. Mbadi osewo kweth ma keto piny owacho tesre kuom rwako siasa e aguluno mar dongruok kowacho ni gionge ng'eyo makare ewi kaka aguluno biro tiyo. We have struggled and tried to stabilize the economy. Where we are, we have to now jump start the economy of the Republic of Kenya by setting up an infrastructure fund to develop our major infrastructure projects which are commercially viable. And that we will do without any apology. Now, when I listen to some leaders in this country who are calling themselves alternative government, and when they address press conference, they are saying that Kenyans should reject National Infrastructure Fund. I dare ask them whether they have done their study to see how this infrastructure fund has revolutionized infrastructure in India, has revolutionized infrastructure in Canada, has revolutionized infrastructure in South Africa, and even Singapore and the rest, where we have national infrastructure funds. We are setting up one, we are bold, and we are determined and committed to having this fund to jumpstart the economy of this country. Piny owacho kokalo kuom migawo mar teko chano gero lai mar stima kowuok e dag stima mayudore Masaba e sub county ma Kuria West nyaka gwenge mag Muhuru Bay e sub county ma Nyatike ka itiyo kod omenda maromo siling milion 150. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi mane loso e skund primar ma Obolo e sub county ma Nyatike kama ne oyanga chenro mar tudo stima wacho ni mae kod chenro mamoko dhi tieko lal mar stima ma kinde ka kinde mosebedo e gwenge mathoth e kaunti ma Migori. Wandayi wacho ni piny owacho oseketo omenda maromo bilion 1.9 e iko omenda ni mar tudo stima e kaunti no ma Migori. Tumefanya commissioning ya laini ya stima ile kutoka Ndhiwa hadi Sondu. Hiyo laini imewezesha wananchi wa Southern Nyanza kwa jumla kupata stima ambayo haipotei kiholela kiholela. Lakini la muhimu ni kwamba tuko na mpango ambayo inaendelea wakati huu ya kuconstruct laini ya stima kutoka Niuma substation kule Kuria hadi Miuru, na ikifika namba Kodero tutatengeneza ile inaitwa switching station. Hiyo itagharimu shilingi 1.150 million hiyo laini. Na vile vile tunatengeneza laini kutoka Wendo hadi Gogo Hydro Power Plant. Hiyo itagharimu shilingi 65 million. Na kama mjuavyo, Gogo Hydro Power Plant tunaifanyia upgrading ili itoke megawatts 2 hadi megawatts 8.6 at a cost of almost 6 billion shillings. Ndiposa Mheshimiwa Rais katika hii mwaka wa fedha ameweka pesa kwa bajeti kupitia Bunge la Taifa. Huyu Mheshimiwa Odege atathibitisha. Ameweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.9 billion kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Migori County karibu 18,000 households. Kodong seche manok kendo jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kaunti ma Siaya mayore nyasi ma duoko erokamano kuom kendo rwako dala kuom welo ma jagore migawo mar thieth Ouma Oluga. Moko kuom jopiny e kaunti ma Siaya onyiso mor margi ma limbeno ka gikwayo jatend piny mondo mi okelnegi chenro mag dongruok. Jopiny go dwaro jatend piny oket singo mar konga peyni, chugo thuolo mag tije ne rowere, bero sekta mar thieth e kind dongruoge mamoko. Kamano bende, jopiny go nopuoyo okang' ma jatend piny okawo mar walo Ouma Oluga e migawono ma giwacho ni giseneno leo mathoth kokalo kuom welo mare. Jatend piny bende igeno ni biro yawo kar tiegruok mar lony manyasani kata Siaya Digital Hub mayudore e boma ma Bondo. Mor maduong' kendo e wakwayo mana ni ka president biro, gima mondo ng'inwa maduong' kabisa en kaka youth vijende nyalo yudo tich e Siaya County kae, being ni ng'enywa osebedo ka no lose tijegi e higni mokadho kata ndalo mokadho. Kwayo maduong' en ni ka wanyalo yudo kaka wayudo tich ma ng'ato ka ng'ato nyalo timo mok nyal miyo wadonje weche ma ok owinjore. Wageno ni wabiro rwako president. Ji duto te, jochianda, jogwenge wagi duto te, wabiro bedo kanyo kendo wan kaka jogweng' wadhi nindo kanyo. Wan gi ilo, wan kaka nyamrerwa wamiyo Ruto dole kendo wawacho ni two terms. Manyiso ni wan wayie Ruto mondo odhi 2 terms. Wago erokamano Noluga. Ok en chieng' go siasa. Wan ok wan chieng' go siasa, wan chieng' lemo tu. E gima nobednwa maduong' kabisa ni wagone Nyasaye ni Nyasaye miyonwa godo tich to kendo Nyasaye mondo omed rite e tijeno oti maber ko support jatelo mar piny ma en Ker William Samoei Ruto. Koromogi jatend piny Kenya William Ruto chieng' makiny biro bedo e gwengego mag Uyoma e dala jagoro ma bende ogero e migawo mar thieth Ouma Oluga. kendo kwa oganda mantie e alworano mondo mi oyuor giwinj mago ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka chopo godo e gwengego odiochieng' ma kiny. Wakawo yo machuok, kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Migago. Mi najua mtu nimesafa naye ni mmoja and it's my mom. Hata mse ametokea ati yeye kuja nikutrain, sijaona. Mi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu, hizo mbavu zako, hizo mtu yangu, hizo mbavu zako, mbavu zako tatu inavunja, sawa. I'm a champion and my mama know very well he gave birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino. Maino, Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford Kibet anakwenda, Marcus Rashford Kibet anapiga kule cross ndani, ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial star 811 star 404 hash to get Manu as your skiza tune. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Machiegni chenro pod en mar Migago. Aguch NGCDF ma Ugunja ochiwo bursaries ne jopuonjre kendo lando chenro mag gedo ma kar nindo mag nyithindo masomo Kenya Medical Training College ma Ugunja mibiro kawo silings milion 220. Meneja mar od bura ma Ugunja Gordon Pesa wacho ni gedo mar ute 850 mag nyithindo osechaki e kar tiegruok ma KMTC ma Ugunja kaluwore gi chenro maber mane oketi kod jaod bura Moses Omondi. Jakom ma NGCDF ma Ugunja Beno Omolo wacho ni jogo ma oseyudo omenda gi nyithi sekondar 4664, jopuonjre ma college 2224 kod nyithi grade 10 2060. Mheshimiwa Moses Omondi ma en mjumbe marwa owuok oko mar konyo nyithiwa e yore mag somo, e yore mag omenda, to ok mano kende, kata e yore mag gedo kuondewa mag tiegruok. Kaka sani nyocha wik mokalo no, nyocha wadhi chiwo kamigereye ute manyasani e kar tiegruok ma tiego jowa masomo weche mag chieth ma kisungu luongo ni KMTC, kar tiegruok ma KMTC ma Ugunja. Kendo utego idhi ger ute 580. Nyithindo mawuok e mbalariany mane otimo application ne gin 2224. Mano include mbalariany kod technical and vocational college including KMTCs. Wan kod nyithindo 4646 mago jopuonjre moting'o continuing students and new applicants. E migawo no nitie jo grade 10 ma application margi ne gin nyithind jopuonjre 2069. Total disbursement mar bursary e financial year ni en milion 45. I want to join hands with the chairman in thanking my colleagues for tirelessly making sure that the bursaries have been disbursed. Nyakwar Ramogi tich abich wakeloniga chenro mar Gin Kanye. Odiochieng' ma kawuono wanuoyo ni chenro manyoro kama wamenyo ni jaod bura machon ma Kasipul Kabondo Peter Otieno Owidi. Owidi ne oyangore kod dongruok mag gero skunde kod siro oganda ma Homa Bay e kidienje buora. Walter Nyambaga miyowa ler. E boma maduong' Moyugis e kaunti ma Homa Bay e gwenge mag Nyaera, wayudo mbaka kod Mama Karen Aoko Owidi mondo wayud mbaka mar jaod bura machon ma Kasipul Kabondo Peter Otieno Owidi. Nosomo kune? Kochako primary osomo Kutieno ka, Kutieno Primary School, mana ni bathwa ka, a Catholic school because he was a Catholic. From there, odhi Rapogi, which Rapogi High School. Even in Rapogi, he made a history. By the time Mutimo Form 4, he was the best in East Africa in geography. Form 5 and 6 in Strathmore. Yeah, Strathmore College. Motimo Mutieko Odhi University doing engineering. Yeah, then Nairobi University. Motimo engineering, civil engineering. Owidi kaka midusa mang'ula nochako tije kod odieche kaka Howard Humphrey kapok ochako mare owuon. Otiyo gi Shell and BP ema ochako godo as an engineer. Otiyo gi ng'ato ni Semo, he was a lawyer person. Gi msungu moro nituogo ni Howard Humphrey. Those are engineers gine companies. Koro koae to chako mare mane iluongo technical systems. Owidi kaka ng'at ma koro umbe ne chako nya, nochako nyiso hera mare ne oganda. Adiera mar wach, from the time he was a young man, en ok ni nyamiye chiemo ka en ng'at achiel. Nyaka nobed ja ariyo adek kata ja ang'wen. Whether ndalo mane pod onge go kabisa, nyaka koro obedo godo. To ere kaka ne ochako loso familia mare bang' nyong'o Karen Aoko kod kisera magikendore? Within the period mirito, kapok gidonje manopuonjowa e school miluongo ni Dudi Girls. Nyasaye nomiyago. I've never regretted knowing him. Owidi nochako siasa mare nade? Nonego lo by 1990s. Ema nonego loye, but what happened? Joluo ne ok dwa KANU. The party. People were crying. Wacho ni titimori nade? What is the problem? Please, yie yie mondo idonj ma sano ne en NB, N, N? En NDP. To owacho ni owinjore ni onego bed mana e KANU. To owacho ni no, the party ma kawo ng'ato from here to the parliament en NDP. Koro miyo nyaka idonje. Ma ka ok idonjo to we are leaving you. Mama Karen koni loch mare ne chal ka gima auka ne owanyo wi tado kendo dhano nomor aduwa. Koro ne en development ma kamoro amora. Nitie nyaka aora moro mane nego ji kabisa kind Nyakach gi Kabondo. Mana Saninjia noloso. Okoni dongruok mar Peter Owidi ne loso ne owuon kapok wach owuok e dhoge. Nikech already ne en gima is some things are tangible, gik mineno motim. Ok ni in gi policy to onge gimitimo. We want action. People like gimo en schools do something ma jopuonj ong'eyi te. Koro jopuonj ne wa with him. Okoni chunye ne nie gero sikunde to kod dongo somo mag rawere. Gima noywaya ahinya was he liked development. To neno ni nyithindo nitiere ma kidhi e skul tiyudo ni nyathi ok nyal chul fees, ok ginyal bedo exposed. To skul no kar for example there was one mano odhi Kosele Primary. One of the few manyalo wacho maber. Okawo nyithindogo from the time to omiyo jogo train nyithindogo mowaterogi nyaka Nairobi. Magi wer nyaka national level. Ochulo school fees ne nyithindo nyaka secondary schools, nyithindo mane timo maber. E mbaka, owacho duond bura thinyore ni ne en jal mane odonjo e ODM achien bang' jwang'o duond bura nogo mar KANU. Anyise ni okwano maler mondo ing'e ni from Luoland to parliament, the vehicle that is going by then was what? ODM. Mane mtoka matero ji parliament. And so you have to do something. You must be in that vehicle. Otemo kendo nodonjo e KANU to anyise you are going to waste time. If not, we are not going to support you now. Ah, kata an ok adhi support. Kata kamano, Owede notayo doho mare kod rieko matut kendo nohero nyithinde pata gi dhoot. He knew how to manage his polygamy. Kendo nong'eyo ni ng'ama duong' onego mi kare. Eh, koro emomiyo it became easy for him. Nikech wan be koro wa support kabisa e gimoro amora motimo as we were three. Tudruok mare kod polo okoni ne gima ne ni kare nimar nogero kanise buora. To kanise to noonge gi ni mae kanisa ni. To monohero moloyo ne en Catholic because he was a Catholic from the beginning. Kata joroho kata jok mage. Anybody manobiro for any help. Mama Karen wacho ni ne oyiero mar weyo puonj kaka japuonj kaka min jaod bura ne nyaka okaw ting' ma kamano. Japuonj atiyo atiya matin taweyo. And gima koro ne konya ni after ka koro nasebiro kama asewe tich. Now I was doing farming. Why? Ok ne dwonde dala jatelo bi to chiemo onge. Nikech welo nosiko ka.